Jopuonj mag junior secondary kaunti ya Migori geto tiyo machiegni kod migawo mar somo e bwo piny owacho mar kaunti ya Migori. Mano ni jopuonjre mag junior secondary otiyo kod kuonde tiegruok mag tije mag lwedo maong'ere kaka vocational training centers, sombgi mamoko. Ma biro e kinde ma skunde mathoth mag junior secondary onge kod gi tiegruok makare kaka laboratory kod mamoko. Nok mar gige tiegruok makane jopuonje mag junior secondary osebedo achiel kuom gigo mosethiro chenrogo mag somo e skundegi. Jopuonj mag junior secondary osebedo ka ywak nok ginyal chiwo tiegruok makare ne jopuonjre nikech nok mag gige somo madwarore. Kaka okang' mar neno ni jopuonjego mag junior secondary yudo tiegruok makare, jopuonje mag junior secondary ka okalo kuom riwruok margi e kaunti ma Migori koro geto tiyo machiegni kod piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom bad migawo mochwechego mag tiegruok mag tije lwedo ma ong'ere kaka vocational training ma chiwo tiegruok makare ne jopuonjre. Koro wakwayo ka the county government can help and incorporate through the Ministry of Education to realize this. It can be a dream ma jowa duto te biro morgo nikech nyithindo gi koro watiego gi e yo midwaro. Machalo kaka labs pok oger to ma king'ini en tiegruok. Koro gapni gineno ni ka watimo kod gi twak to Migori County Government nikech en gi vitex mabeyo e Kenya ka mangima, actually among the abich motegno e Kenya mangima. Wanyalo dhi to wa revise our policy mondo wati kodgi ka gina registered group mondo mi ka giyudo thuolo to gikelo nyithindo somo. Jopuonj mag junior secondary geto tiyo kod kuonde tiegruok mag tijego mag lwedo ma itayo kod piny owacho ma kaunti ma Migori maromo 27 e kaunti ma Migori mangima. Collins Gauria ma jatend jopuonj mag junior secondary e sub-county ma Suna West wacho ni kuonde tiegruok mag tije lwedo ma itayo kod piny owacho ma kaunti ma Migori nyalo konyogi e chiwo tiegruok ne jopuonjre. Adwa kwayo county mag government especially kama ma Migori mondo neni gi equip level mag tego rieko especially kaka dispensaries kaka TVET mondo gibed kod jogo ma jotiek moromo kaeto gibed kod facilities bende midwaro mondo nyithiwa manie level machien gi especially in grade 7 and grade 8 now matimo pre-technical courses mondo giyud that knowledge and skill those TVETs. Apisa maduong' e migawo mar somo e kaunti ma Migori Ngero Sodhiambo mane wuoyo kinde mane ochopo e romo mar jopuonje mag junior secondary e sub-county ma Suna West ne wane gidhi loso chike madhi chiwo thuolo mondo jopuonjego mag junior secondary oti kod kuonde tiegruok mag lwedo ma itayo kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Gibiro at a time ma our Department of Education sani koro loso policy mar Vitex. Omiyo ka His Excellency the Governor oseyie to wanyalo ketogi e that system mondo mi gin be gine kaka ginyalo benefit nikech gin bende gin taxpayers. Komachielo jopuonjego mag junior secondary kaunti ma Migori pod ywago midhieche mathoth ma pod thiro somo ma oting'o nok mar jopuonj, chudo matin kaachiel kod mamoko. CBC kaka en sirikal pok obedo gi yangruok kendo nyisruok ni to en yo mane ma gibiro time godo bang' kosewuok e primary ka modhi e grade mar 10, 11 gi 12. Merging of the subject ma gitimo pok gikelonwa curriculum design gi pod onge, books manyalo puonjo godo pod onge. Koro matin ni puonj maber man ka pod onge. Penjo maduong' mabede jopuonj mag junior secondary penjo sani en kuonde ma jopuonjre madhi e gedo chiko dhi somo ka wach ni nyaka sani onge ikruok makare moseketi kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori.